Jatend piny Kenya William Ruto nobagoro mogi moheo ji gana bich mawuok e kanisa mar Friends mong'ere kaka Quakers e kar jot mare ma Nairobi. E kindeno jatend piny otiyo kod thuolno mar siro paro mar twak ewi lek mar piny Kenya 260 magibiro e kinde ma siasa osebedo mathoth ewi paro mar twagno. Steve Biko nigi ler. Ne en okinyi mopong' kod tich maka kod kache kar jot mar jatend piny. Okinyi ma kawuono ka jodini ma Friends mathoth wuok e kaunti ma Vihiga kod Trans Nzoia nowendo jatend piny William Ruto. Jatend piny notiyo kod thuolono mar ywayo lwedo kawuok kuom oganda Baluya to kod siro paro mar lek mar piny Kenya kachopo 2060. Lazima tuketi chini tukubaliane vile tutajenga barabara, vile tutaunganisha stima, vile tutapanga ajira ya watoto wetu, tuwe na mpango ya miaka 20-25, tukubaliane ya kwamba hii ndio hatua tutafuatilia. Kae jatend piny noyango ni twak ewi lek ma 2060 biro chakore ayanga tarik 12 dweni kendo biro nyondo pach jopiny maked kod mano manobedo kinyuolo katiba manyien e 2010 koseyo kweth maketo piny owacho tesre mowach ni ok oyie kuom dwaro mar weyo jopiny oyier yo mowinjore gi luw. Nikiwa rais wa nchi hii, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Mambo ya siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi tunazima. Unajua kuna watu wengine wako na madharau, wanasema ati wananchi hawawezi kuja kusema chochote. Kwani wananchi si nyinyi ndio mlipanga katiba? Kupanga maendeleo ndio itawashinda? Tutapangana hapa na mimi nitakuwa mstari ya mbele mpaka tuhakikishe ya kwamba Kenya tuna utajiri, tunafukuza umaskini, watoto wetu wapate ajira. Kamano bende jatend migepe Musalia Mudavadi nosiro paro mar chako twak ewi lek ma 2060 kokwedo kweth moketo piny owacho tesre ewi nyayo siasa mag akwede mag dhoudi. Somebody who is bitter, who is driven by vengefulness, who is driven by vindictiveness cannot be trusted with leadership. Korka korgi, jotend dini mar Friends nokwedo kweth mar josiasa matiyo marach gi rowere e nyayo tule rombe mag siasa kagikwayo kwe kinde siasa. Kama kanisa la Marafiki tunaomba kwamba hata wanasiasa mahala wako watulize boli. Bwana Yesu asifiwe. Speak about what you stand for. Kopogore kod wende gi twak mane obedo odiochieng' ma kawuono e kar jot mar jatend piny, jolony neno ni mae ok en mana romo mar alam kende, to en thuolo mar jatend piny sero ombulu mawuok Imbo mar piny Kenya motel ne yiero mabiro. Steve Biko, Ramogi TV. Ng'anyo mar nurses e pacho ka koro kelo midhiero nyaka ne nyithindo madwaro chanjo. Kopogore kod nurses ma kar thieth ma Kenyatta ma ochako ng'anyo margi kawuono, riwruoge moko mag thieth se otend counties kuom